Robert Alai, iparo ni the only solution for Nairobi en golo governor e tich. Gole Iparo ni mane yo ma kopono timore to county ma Nairobi nyalo bedo gi kwe gi dongruok. Ka isewacho ni kata mana county assembly bende nitiere gi chandruok. Aparo ni kwa golo governor mantie e kom sani ni e tich ma ok watere court to wadhi timo ne jo Nairobi marach. Aparo ni governor mantie sani ni nyaka gole tich, nyaka tere court, nyaka obed charged mondo corruption mar counties obed gi example. Nitie ok nyal kalo, ok nyal timo teringo gi mwandu wa jopiny. County assembly timo ne ang'o? County assembly nyaka gol speaker. Ok gol speaker. Page county assembly, the leadership nyaka loki and speaker nyaka wuogi. What will be party's positions? Party positions, we hope ni bobiro maber. It was then a goodwill from the true principal leaders. Migosi Raila Amolo Odinga kod Migosi William Ruto. Waparo ni gidhi support gimwasete. Mwasete no kaka governor sani wuotho ma en koni omanyate. Kinene governor sakaja ma ok dhiga kata meeting mar governors wetege. Chak wuotho kama ting'e nitie gimoro marach matimore ne. Nitie attention moro moko. Samoro nitie gimoneno modwani mondo rie. Osum paro kuom governors wetene. Donge koro One pokonen ineno ndalo mane Nairobi wacho no tiyo maber. Yes. Nitie Buda Sumbi. King'iyo record mar Buda Sumbi never traveled out of this country for benchmarking from 2015 nyaka 2017. Nokonyono oko mar piny for a whole 3 years. Okonyono anywhere outside the country. Gech gimidhi manyo oko en ang'o? Sani yudo e Nairobi emo travel the most. Pesa mo travel gogi donge une mokale assembly koso nitiere pesa kama ogole pesa mokukale budget. Iwinjo sani gima timore gi and en gima ne raise gi control of budget. Yes. Ni approve gimoro achiel to dhi timo gi pesa something else. Work plan mioro kuchocho ikelo tiloko kana wacho no dhi chulo George Bati kaka supplier. To kochopo ka tiyudo ni George Bati ok ochul. Ochul somebody else mani control of budget ko approve. Ma ok en gima landa control of budget oro no barupe wacho niya yawa an approve law firm gi. Ang'o miyo law firm moko emo chul. Kineno report mar control of budget, Nairobi is the worst performing. Ang'o miyo Nairobi bedo worst performing to one